Haleluya. Aduoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi kuom miyowa thuolo makende mondo mi wachak wayudre nyime korka wach ne maler. Iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie e branch mantie Njiru. Ka intie Nairobi, Njiru nitie e barabara miluongo ni Kangundo Road. Kanyo wantie kod kanisa, waluongore ni Kangundo Road Worship Center. Koro ka in Njiru kanyo to nitie petrol miluongo ni Ola Petrol Station. Toke kanyo mantie mita machuok tu tichopo achopa e kanisa. To namba bende wabiro chiwo kanyo ma ka inyalo hero mondo mi ibi limwa kanisa tinyalo goyo mondo mi omiyi direction maber kaka inyalo chopo e kanisa. An aja Ndhiwa sub county mano Homa Bay County kamoro ni Kanyikela Rangenya School. Koro aduoko ne Nyasach kwe erokamano janeno mara arwaki e injili masani mondo mi wawinji ni Nyasaye nitie kod wach mane kodwa okinyi ma kawuono nikech ang'eyo ni nitie weche ma Nyasaye oseiko kendo oseyiedho mondo mi wawinjre kendo mondo mi wapor kanyakla. Miya adwaro ni mondo wakul wiwa kama wantie kamoro amora mondo mi waduok ne Nyasaye no erokamano koka som wachne mondo wadhi mbele gi wachne. Nyasachwa aduokoni erokamano i Nyasaye mangima, i Nyasaye manyoro matinende kendo manyaka chieng'. Onge moro miporo kodi, in Nyasaye manyalo gik moko duto. Matek ne dhano, Nyasaye kuomi to ginyalore. Miyo wadhial e lela kendo wating'o nyingi malo, wapaki kendo wadendi Jehova, nikech onge Nyasaye moro minyalo poro kodi. In e Nyasaye moromo. E ngimawa in ema wang'eyo Nyasaye, ni Nyasaye manochweyo polo kaachiel kod piny, kende e Nyasaye, onge moro kendo mantie e tenge. Aduokoni erokamano kata kuom Lolwe TV Nyasach kwe, ni dalani mar Lolwe TV bende inenri Nyasaye, idhialri e dalani e lela, Nyasaye kitimo madongo kendo itimo mabeyo, kigwedhogi kendo iting'ogi malo, kiparogi ndalo duto te, kiparo station ni Nyasaye nikech isemiyowago mondo wawach godo dhogwa mwawinjo kwalami kendo wadendi Nyasaye. Parie jotich matiyo e Lolwe te, jotelo te mantie e Lolwe Nyasaye, nyaka Sam ma wuon Lolwe aketo e lweti, Nyasaye mondo berni onere ka kendo osik ka. To duong' kod pak nodokni e polo malo e nying Yesu ma jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Adwa nadhi asom wach Nyasaye e buk mar Zaburi 90. Abiro somo 1 nyaka 4 kendo abiro somo 9 kod 10. Muma wacho kama: Ruoth isebedo kar dakwa e tienge duto, kane pok ogol gode madongo ei piny, kata kapok nisechweyo lowo gi piny. In e Nyasaye manyaka nene kendo Nyasaye manyaka chieng'. Idwoko dhano e buch lowo kendo iwacho niya, doguru un nyithind ji. Nimar e nyimi, mano namba 4, nimar e nyimi higni 1000 kadho kaka odiechieng' manyoro okadho, kendo kaka arita mar otieno. 9 wacho kama: ndalowa duto kadho nono ka mirima omaki kodwa. Watieko hikwa kaka sigana mosegan. Ndalo mag hikwa gin higni 70, to kamoro gichopo higni 80 nikech teko ma ng'ato nigo. To sungagi en mana chandruok gi parruok, nimar okadho piyo mi waaye. Mano wach Nyasaye mano ndik gi jatich Nyasaye Daudi. Nyasaye wuoyo kodwa okinyi ma kawuono. Ka Muma wacho ni Nyasaye en Nyasach ndalo. Kendo en Nyasaye manyaka nene. Matiende ni ndalo gibiro kendo gidhi. Ndalo kalo, gibiro to gikalo. To ndalogo ema loko gimiluongo ni higni. Wanyalo wuoyo kuom higni mosekalo, to ne gin ndalo achiel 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 ema noriwore moloko higni mang'eny go. Kendo wanyalo loso kuom higni mabiro, to gin mana ndalo achiel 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 go ema biro riwore malos nyaka higni moko mabiro go. Miyo onge higa manyalo bedo ma onge ndalone. Miyo gima adhi wuoye kawuono ni wi wach madhi wuoye en ni Ruodh ndalo duto. Ruodh ndalo duto. Muma wuoyo kawacho niya e buk mar Saburi 90 ni Ruoth osebedo kar dakwa. Nyasaye osebedo kar dakwa. Nyasaye osebedo e tienge duto, tieng' ka tieng'. Nyasaye osebede. Nyaka ne chwe polo kaachiel kod piny, onge kata odiechieng' achiel ma Nyasaye no pok nobede. To tieng' ka tieng' osebiro, kendo Nyasaye osekelo tieng' ka tieng', kendo oseneno tieng' ka tieng' kakalo, miyo onge gimoro manyalo bwogo Nyasaye. To bende onge gimoro ma dhano nyalo timo ma Nyasaye kia, kata mane pok Nyasaye ong'eyo. Miyo gik mwatimo te piny ka gin gik ma wanuoyo. Onge gima nyien kata achiel. Nikech e wang' Nyasaye gigo duto te gichalre. To ka gichalre, dhano nyalo paro ni kama osechopeno, ochopo kaachiel kod tekre owuon. To kwasomo maber, to wayudo ni tekowa wawegi ok nyal timo gimoro. Nikech teko mar dhano orem. Teko mar dhano nitie kod gikone. Teko mar dhano nitie kod pek mare. Gima onyalo timo gi gima ok onyal timo. Miyo Muma wuoyo maber kawacho Nyasaye e kar dakwa. Matiende kare kama wantie ni, kare kama wadakie, Nyasaye e kar dak marwa no. Nikech Nyasaye no ohero ji te. Ok odewo wang' ng'ato, to bende ok ojaro ng'ato. Nikech ji duto te gin chwech mar Nyasaye. Muma wacho niya, in e Nyasaye ma nyaka nene kendo ma nyaka chieng'. Matiende ni nyaka nene en gima nosetimore higni mosekalo. Koro en Nyasaye kuom higni mosekalo go te. To kendo en Nyasaye ma nyaka chieng' matiende gik ma pod biro bede. Ma ok wang'eyo gikogi ni to en kanye, Nyasaye ne mong'eyo gikogi. Miyo en Nyasaye ma nyaka nene kendo Nyasaye ma nyaka chieng'. Matiende ni dhano nitie e kidi ka. Dhano nitie e kidi nene, to dhano nitie e kidi nyaka chieng'. Matiende dhano nitie e kind gik mane osetimore, to dhano nitie nyaka e kind gik mabiro timore. Matiende ni kare wantie kod ndalowa ma Nyasaye osemiyowa. Nitie thuolo moro matin ma Nyasaye osediyonwa e piny ka, mokawo moketowae. Emomiyo Nyasaye wuoyo kuom tieng'. Nitie tieng' ma sani ma Nyasaye wuoyo kuome. Kendo Nyasaye wacho niya, ni dhano en buch lowo. Muma mar Nyasaye wacho ni en buru mar lowo. Matiende ni kar ring'o maneno kani, gini mana buru. To buruno en mar lowo. Ok en buru mar gima owang', oh, oh. En buru mar lowo, ema ne gima owacho. Excuse me. Nikech onyalo bedo ni lowo dok kuom lowo to buru dok kuom buru. Matiende ni kare Nyasaye ni nosechwewa koa e piny, mochako oketowa e pinyno, kendo pod ochako odwokowa e pinyno. Duto kare lowo mwanyono ni kare na dhano. Lowo mwawuothe ni mwakunyo ni kare en mana dhano. Ni to dhano kare kosetho kendo mochako iki to kare en mana lowo. Inyalo manye e gendo kibiro choke mibiro yudo. Dhano onge nikech lowo osedok kuom lowo. Lowo oseruwore gi lowo. Onge. Miyo Nyasaye osemiwa kinde monego wabedie kode. Nyasaye osemiwa kinde monego wawuothie kode. Nyasaye osemiwa kinde monego walame. Nyasaye osemiwa kinde monego waluwe. Kindeno en ema. Emomiyo abiro gi penjo ni to kare en ng'ano madwaro wuotho kod Nyasaye? En ng'ano moikore e tieng' masani ni manyalo wuotho kod Nyasaye no kendo nyalo luwe? Nikech gik moko duto matimo e piny kae gin nono. Sama ingima to gintie kod ohala. To sama isetho to koro ohala onge, gin nono. Nikech gigo ok biteri kamoro, gin nono. Emomiyo ka dhano thagre gi gik mathoth e piny ka, to gik moko te mwathagre go gi gin gik morem. Gibeyo mana kapod ngima. To sama osetho to gionge kod tich. Inyalo gero odi moro maber. To odino en ibiro na winjo berne sama pod ingima. Sama isetho odino onge ber minene. Ka in gi gachi moro maber minyiewo, ibiro ringo kod garino. Kendo sama ingima tineno ber mar garino. To sama isetho, garino biro dong' kanyo. Ng'ato machielo biro neno berne. Gimoro amora misebedo kitimo en mana mar ndalo manok. Bang' ndalogo onge kod ohala. Miyo kar Nyasaye ber nikech oherowa. To osemiyowa nyaka gimoro amora. Koro nyaka sama koro wantie ni. Ma en higa mar 2022. Nyasaye osemiyo jomoko oneno higani. Nyasaye omiyo jomoko ne ok oneno higani. Matiende ni kar Nyasaye nosero jomoko ni 2022 wabiro neno. To higa mwadhi neno ni Nyasaye nosechano gimoro amora mosekete e program mare. Wan wapango kaka dhano, lakini Nyasaye owuon osepango kaka en owuon emopango. Miyo Nyasaye Nyasaye mok nyal kedogo. Nyasaye en Nyasaye monego waluw kendo wawinj wachne. Nito Nyasaye nitie gi wach mane kodwa. Nyasaye nitie kod mpango mane kodwa. Nyasaye dwa nyiso wach mane. Kamoro amora ma intie, janeno mara, adwa ni mondo iwinj dwond Nyasaye maber kama Nyasaye wuoye. Nikech inyalo bedo idich kod gik moko ma ok bi konyi e kit ngimani. Nyalo bedo idich kod gik moko ma Nyasaye no pok ifwenyo e kit ngimani, ming'e ni kare Nyasaye nitie, nyalo loko kit ngimani, kendo nyalo keti kama ber, kendo nyalo riti, kendo nyalo miyi gima chunyi dwaro. Nikech en ema ong'eyo gima onyalo gima nie chuny dhano. Inyalo babni gi weche mathoth, inyalo temo gik moko mathoth gi tekoni wuon, tiweyo Nyasaye, onge gima idhi yudo. Miyudo ni mondo ibed kuom Nyasaye, miwuoth kod Nyasaye no, miwuo kod Nyasaye no, mipenj Nyasaye no wach. Kaeto gima idwaro e kit ngimani, Nyasaye no ema dhi timoni kendo dhi miyi. Nikech en ema onyalo gik moko duto. Adwa koni dhano to orem kaachiel kod pache, gi timbene, gi dwache te, orem. Onge kuma onyalo dhiye. To ng'ama ni kod Nyasaye, akoni ni kamoro amora midwa ni idhiye ka in kod Nyasaye tibiro dhi. Dhoot moro amora midwa ni oyawre ka in kod Nyasaye biro yawre. Gimoro amora midwaro e kit ngimani ka intie kod Nyasaye ibiro yudo. Kata onyalo tieko ndalo marom nade, to sama Nyasaye nosesingoni cha, ma Nyasaye noseketo ni chieng' ma kama kama, tibiro dhi yude, tibiro dhi yude, kata iyie kata idagi, Nyasaye nosekete muhuri mare. Nosekete lwete, mokoni ma to mar ng'ane, ma to mar ng'ane ka ng'ane, obiro yude chieng' ma kama, tarik ma kama. Onge ng'ama biro mayi. Nikech Nyasaye osekete e kit ngimani. En Nyasaye maber machalo nade, moherowa kod hera mogundho malich machalo kama. Bende ing'e ni nitie oganda mane gombo mondo gine odiechieng' ma kawuono to ok ginyal neno. Nikech ne ok ginyal neno nikech ndalogo ne ok omigi mondo ginene. To in Nyasaye osemiyi minene. Nyocha wuoyo gosiepna moro takone ni bende ing'e ni Nyasaye en Nyasaye. Teknoloji masani ng'eny ji mane kata onyuolwa godo motho ka ok oneno teknoloji masani. Ni ng'ato loso gi ng'ato loka to ne ginenre e simu. Ng'ama noseparo wachno. Ni ng'ato buk ne nitie barupe mane ondike kalatas ka nitie onge ni ndiko barua e simu. Ng'ama noseneno wach machalo kamano. Matiyo koro barua e posta, waoro e simu. Ng'ama noseneno wachno. Ni pesa moko mane inyalo kawo tidhi e posta ni oro gi telegram kata sa e basha tikawo gik mang'eny tifunde iye tioro ne ng'ato ni mondo iyud pesano ni mago norumo. Sani koro pesa dhi gi simu ng'ama nong'e wachno. Ji adi mane ogombo neno gik moko ainago to ne ok gineno. Miyo nyaka wadwok Nyasaye erokamano nikech omiwa thuolo waneno nyaka gik moko mane ok ong'ere dhano nyalo neno. Gik madongo ma Nyasaye wuon ema timo momiyo dhano rieko mondo imi obed godo. Miyo dhano nyaka bed mana kong'eyo ni Nyasaye no kare Nyasaye mantie kod teko. Onyalo timo gimoro amora monyalo. Adwoko ne Nyasaye no erokamano. Owacho niya e buk mar Saburi 90 matindo 9 kod 10. Owacho niya, ndalowa duto kadho nono ka mirima omaki kodwa. Ndalowa duto kadho nono. Matiende ni ka Nyasaye mirima omaki kod dhano. Muma wacho nang'o? Ni ndalowa duto kadho. Kendo kadho kang'o? Kadho akadha nono. Matiende kare ngimani nyalo dak e piny ka, to ngimani kalo nono. Nikech Nyasaye nitie kodi gi mirima. In iparo ang'o ma Nyasaye nyalo bedo gi mirima kod dhano? Nyasaye nyalo bedo gi mirima kod dhano nikech weche mag miganga. Weche maricho, weche mag ma, weche mag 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 richo nyalo miyo Nyasaye bed kod ng'ato gi wach. Mangima ng'ato bed kanono. Ma ji ng'iye kendo mawach ni to donge ne en kama kama. To kare Nyasaye iye nowang' kodi nikech gimoro mane itimo. Mane ok itimo maber e nyim Nyasaye. Nyasaye nyalo rochi. Nyasaye nyalo rundi, en Nyasaye manyalo. Dhano paro ni jochiende ema nyalo rundo ng'ato. Kata nyalo rocho ng'ato. Nyasaye nyalo miyo ngimani bed kanono. Nikech timbeni kod Nyasaye, nyaka ipim ni to timbeni gi Nyasaye chal nade. En tim oriere tir kuom Nyasaye. Koso en luongo Nyasaye Nyasaye. To kuma wadhiye to onge gi Nyasaye no. Ji adi mantie e kanisa kata sama owuoyeni? To en mana dhoge ni kende maluongo Nyasaye, lakini chunye ma iye onge kuom Nyasaye. Koro Nyasaye nyalo timo ngima ng'ato dhi kanono. Nikech Muma wacho ni kik iluong nying Ruoth Nyasaye kayiem nono. Ji adi maluongo nying Ruoth Nyasaye kayiem nono sani, kata makuong'ore gi Nyasaye. Ni Nyasaye achiel, ikuong'origo. Muma odagi. Muma odagi. Nikech inyalo yudo jaduong' moro koseruto kowadgi. To odhi okuong'ore gi Nyasaye, Nyasaye achiel, an go gima timo, ok atimo gimoro. To Nyasaye to neni kendo ong'e gima itimo. Nyasaye biro keto dalani bed ka gima nono. Ngimani biro bedo ka gima nono. Pok aneno mier moywere te morumo. Nikech ang'o? Nikech ne gikawo nying Nyasaye gituogo. Ne ok gikawo Nyasaye ka ng'am Nyasaye. Nyasaye ok en mbas ng'ato. De en mbas ng'ato, kare en be obiro tho gi ng'ato. Nyasaye ok en mbas ng'ato. Nyasaye emomiyo dhano ngima. To Muma wacho niya, Matindo 10, ni Nyasaye omiyowa higni 70. To ka ng'ama nigi teko, to higni 80. Matiende kare kichopo higni 80 to in kod tie kod teko. To kichopo 90 nyaka 100 kanyo, to kare ng'uono medore kuom teko ma in godo. Nyasaye omedo teko kuomi. Ma koro inyalo dak higni mang'eny. Miyo ng'ato kotho gi higni 70, mano ok makosa. Muma wacho ni mano e higa ma Nyasaye omiyowa. To kochore nyaka 80, 10 moro e wiye kanyo. Ei, to kuro Nyasaye erokamano. Kik uywag ahinya nikech Nyasaye osetiyo tichne. Omiyo ng'ate higni go. Mi wantie kod higni ma Nyasaye osemiyo piny ka. To higa ma Nyasaye osemiyowa no, onego watime nade? Nitie ng'ama nyalo dak, nyalo jok mane mondo oketh ngimane owuon, ngima ma Nyasaye osemiye, ka Nyasaye pok oikore mar tieko ngimane no. To onyalo ketho ngimane mana kotime motimo. Timbe maricho mag maundu. Timbe moko ma mogak ma ok owinjore ng'ato tim e nyim dhano kaachiel kod Nyasaye. Ng'ato nyalo bukre timo timbe moko ma ok owinjore, to kae to ng'ado ngimane nikech Nyasaye to ok nomiye ngima 50, higni 50. Nyasaye ok omiyo ng'ato higni 20. Nyasaye ok omiyo ng'ato higni 60. Kare samoro dhano tho chon mana nikech timbe mag dhano ema koro kelo kuong' kit ngima dhano. Miyo ng'ado ngima dhano ng'adore chon. Nyasaye to omiyo dhano higni 70. Koro wantie higa mar 22. Wadhi go kura, osechopo. Ochiegni, juma manyien wantie kod kura. Juma achiel kende wachopo e kura. Dhano sani wuotho ka gi kacha gimanyo kura. Jomoko bende betore kod beti. Ibeto jawadu nikech ng'ane emiluwo. Ng'ane no kosedonjo to sime biro loroni, okiayi. Ibiro gawa simu no, ok donji, oketo namba machielo. Oja siasa. Adwaro ni mondo iwinj gini maler. Oja siasa. Ja siasa, we obed ja siasa. Nikech mano e gima ong'eyo, mano e gima onyalo timo. Ja siasa koa e siasa to en be orumo, koso pok unenogi? Nikech gihero wuondo ji. Gin gi miriambo mang'eny. Kochopo kuno to koro gima tim tame nikech noriambo mathoth. Kato dhano be yie kod miriambo magi to kawo. Kato dhano chako gore gi nyawadgi nikech miriambo mar jasiasa. Adwa koni intie kod dalani. Intie kod nyithindi, intie kod jaodi. Intie kod oweteni gi nyimineni, intie kod jonyuolni. Jogo te excuse me. Jogo te ogeno kuomi. Jogo te ng'i. Ang'o mamiyo koro idwa kawo ngimani? Kata idwa kawo ngima ng'ama chielo. Nikech ng'ato moro mochung' mondo mi oyud telo. Nigori nikech en. Mano en muma mane? Kaeto biro ketho ngimani. Ketho nyaka dalani. Kethi kabisa nyaka gi mwandu manyicha in go. Pok uneno jogo go mane gi mwandu to rumo nikech siasa. Pok unenogi. Timore. To kare nitie ng'ato moro mok dak kuome. To wanaona sawa. Hikwa dhi mana maber, ndalo dhi mana maber, gigo dhi mana maber. Ng'ani iluongo ni Yesu wuod Nyasaye. Muma luonge ni en e ruodh kwe. E buk mar Isaya 9 matindo 6. Muma luonge ni en e ruodh kwe. Sama Yesu ja Nazareth osedonjo e ngima ng'ato, sama Yesu ja Nazareth osedonjo e dala moro, to kelo kwe, to kelo dembruok, to kelo horuok, to kelo geno, to kelo yie e kit ngima ng'ato, to loko ngima ng'ato, to loko pach ng'ato, to kawo ng'ato, to bedo ng'ato moro malong'o, kata ka en ng'ato moro manyocha raura, to winjo wach Nyasaye no moyiego, momako, to ura dhi rumo, kendo Nyasaye dhi loko kit ngimane, modhi bedo nyaka ng'at moro ma ji dhi bedo godo kod geno, kata e gweng', kata e anyuola, kamoro amora ma entie, ji dhi yie kode kata ei oganda, ni ng'ani ti to lokore kuom adiera, to ng'ama ber, onyalo timo gimoro sani e kindwa ka, nikech koro olong'o, nikech ang'o? Oyudo Nyasaye mangima. Ang'o momiyo ji dang'ni kawuotho ka gi kacha? Ang'o ma warito? Wuotho kod Nyasaye ni omitie mokalo. Nikech an nyaka nayud Yesu ni asewuotho kode kuom higni mokalo 30. To pok ochopo kata odiechieng' moro achiel maneno rach mar Nyasaye no. Mang'eny mosetimore masekale to achung' mana gi Nyasaye no ni chieng' moro Nyasaye ni nyaka nanene, chieng' moro Nyasaye ni nyaka nonena, chieng' moro Nyasaye ni nyaka nowuoye koda, chieng' moro Nyasaye ni nyaka nolos kuoma, chieng' moro Nyasaye ni nyaka nogola kama antie. To timo Nyasaye onge kod haraka. Ka ng'ato nitie kod haraka e Nyasaye kae, yawne yo, weyo dhi, weyo kalo dhi, kik ikel lweny gi ng'ato. Ng'ama nigi haraka ni yawne yo, tikone bwana dhi adhiya. An to antie ka arito jawar, nikech ang'e ni ochiegni chopo kendo obiro. Koro in iwuotho gi Nyasaye no. To obiro chopo kama koro en owuon. Obiro lor. Kendo motim maber e kit ngimani. Onge ng'ato moro amora mosewuotho kod Nyasaye, kata mosegeno kuom Nyasaye, kata mosedewo wang' Nyasaye, ma Nyasaye osekoso mako odwoko. Nyasaye nyaka wuoth e kit ngimane, nikech en ng'at modembore kuom Nyasaye, en ng'at mogeno kuom Nyasaye, en ng'at mong'eyo ni Nyasaye ne kawuotho kode, tabiro nyalo gimoro amora madwaro. Koro in to ang'o mineno ka tek e kit ngimani? Mineno ka Nyasaye no ok nyal nyalo. Ang'o matek? Nikech onge haja mondo mi ibed kiwuondi kata kiwuondori kendi. Ing'e ni ng'ato nyalo wuondore kende kata inyalo wuonde. Ang'eyo maber ahinya ni kata kane wan ojende, ne nitie aole ma ji olorego. To be ing'e ni aolego nodong' gi jomoko. Uoloru aola, uoloru aola, kaeto giko nodong' ng'ato achiel. Koso kia mano? Nikech en grup mar aole, ok en grup mar dongruok. En grup mar kuoth, ok en grup mar konyruok. Koro iyudo ka ng'ato dhi mana e yore owuon, to Nyasaye no to uonge go. Kaeto iyudo kusebalo. Kaeto uwuotho e yoru kendo uwegi. Nyasaye to Nyasaye mang'won. Mwacho ni Nyasaye no mondo mi obed jadiera, dhano obed jamiriambo. Nikech dhano ema nyalo riambo, Nyasaye ok nyal riambo. Emomiyo ng'ato nyalo riamboni mi ikaw ni gima owacho en adieri to kare en miriambo. Kaeto idong' kanyo kidong' kichung' kendi, jamiriambo osedhi. Idong' kendi kanyo. Miyo wach ma Nyasaye omiya kawuono en Nyasaye ma ndalo duto. Nyasaye no Nyasaye ma jaber. Nikech dhano ka okechwe moketo e piny ka, noketo dhano kaeto omiye laini monego owuothie. To nodho mwakier, mwakawo gige wawegi, mwaketo mbele, to wiwa kod Nyasaye. Gima Nyasaye dwaro watim ok watimo. Watimo gigo wawegi. Mi Nyasaye bende kare nyalo jok kodwa. Lakini alamo ni Nyasaye kik jog kodi. Adwa lamo kod ng'ato seche machalo kamagi. Adwa lamo kod ng'ato seche machalo kamagi. Nikech Nyasaye no jaber. Nyasaye maber ndalo duto. Kamoro amora ma intie, adwa ni mondo ikul wiyi piny mondo walam. Nyasachwa, aduokoni erokamano seche machalo kamagi nikech berni mosiko ma nyaka chieng'. Nyasaye ma ok lokre, Nyasaye ma nyaka nene. Iwacho Nyasaye ni in e Nyasaye ma nyaka chieng'. Miyo janeno mara akawo to aketo e lweti. Nyasaye ni wachni masechiwo kendo mosewinjo olokre gweth e kit ngimane. Olokre ohinga mochiele. Olokre ber moneno kamoro amora ma entie. Nyasaye to nyingi nono mi duong' kendo nyingi nono ting' malo. Aduokoni erokamano ni mondo iol gweth magi Nyasaye kaachiel kod kwe. Nyasaye kaachiel kod ngima bende miye ka nitie kamoro marame kata tuo moro ma en go Nyasach kwe. Talamo nikech in e jachang. Change kendo itimne maber. To duong' kod pak nodog ne polo malo. E nying Yesu ma jawar. Amen. Adwaro ni mondo alame kod ng'ato moro ma intiere to iwinjo ka chunyi ma iye gombo ni mondo iwuothe kod Nyasaye. Iyudie Yesu Kristo mondo iwuoth godo kaka jawar, jawarni, jawar mar dhood chunyi. Adwaro ni iwach kama, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya. Ng'wonna richona duto te. Gol nyinga e kitabu mar tho, to ket nyinga e kitabu mar ngima. To anamiyi duong' kendo anapaki. E nyingino maler alamo. Amen. Kilamo lamono, many kanisa maber mipuonjo wach Nyasaye, kanisa mantie kod wach motegno, mantie kod warruok. Tidhiye tikone pastor kanyo ni in ineno pastor moro ma yalo e TV iluongo ni Pastor Boy ema noyalo ni warruok. Koro wari tidonje kanisa to iyud puonj makare itegno ei Kristo. To duong' kod pak ne Nyasaye polo malo. Amen. Namba en 0722 944 623 or 0731 495 873 en e screen ka. Go aga namba no, wabiro lamo kendo Nyasaye biro timo maber. Ng'uono, shalom. Amen.